Diocese ma Nyahururu Joseph Mbatia ojiwo joma nie Kenya mondo obed thuolo gi joutgi kendo manyo yore malong'o mag gayo lwenje mag udi kaka achiel kuom yore mag tego keny kane owuoyo e kanisa mar Mary Immaculate Cathedral e boma ma Nyahururu kama ne oyuore arus moro. Jadolono ne omedo ni joma nie keny onego gol achaye kendo onyis hera kod tudruok malong'o kaka yo mar neno ni gidak e keny aming'a. Oteno ne ojiw kod Padri Paul Maina ma omedo ni kit dak machon en mano mar dichwo achiel kod miyo achiel kendo majiwo nyuol kod rito nyithindo. Maisha yenu muwe mnapendana na upendo wa dhati, kwa sababu mkikosa upendo ndoa yenu itasabaratika. Na kwa hivyo kila wakati mnaona ya kwamba upendo wenu uko hatarini, mzungumuze pamoja na mtatue ile shida iko katika wakati huo ili ndoa yenu isibaratike. Tunajua ni kati ya mwanamume na mwanamke. Kwa hivyo hakuna doa kati ya wanaume wawili ama wanadada wangapi. Doa ni ya nani? Mwanamume na